Mheshimiwa Adipo, jalaso wacho ni enomor sana kalore kod singo ma jatend piny William Ruto owacho chenro mar kongo apeini madito e gwenge duto mapacho kae. In wach mane momako chunyi ewi twak mogol kod jatend piny thuolo mokalo? Mokwongo gima mor godo, President owacho his plans, owacho his ideas, owacho gik mogombo mondo bi otim ne jo Kenya. It was global e gik mowacho. I salute that. I accept. Mano is good. Because the ambitions mage be equal to our ambition. Gigi nyalo konyo piny. Okadwa dhi e individual ones because that I don't have the time. Wacho gik moko ang'wen ma meja. To gik osewacho gi kama wachi nitie mang'eny ji nyalo penjo. Nito pesa modwa timo godo ni akanye. Awinjo kata kipenjo my colleague. Nito pesa gi akanye. Mane gima ne thaga moloyo. Achiel gima mor go ni okowacho taxation. Okowacho no biro tax anybody. Oko increase any kind of levy. Owacho ni funding biro ayo from PPP, which is the best way of doing development in the world of today. Kenya is part of the global activities, part of the world. And therefore, Kenya oknyadwa team ambitious projects kagidwa fund themselves or try go a budget 2024 in particular. The tax was so much when it the current financial year, the tax was too much and a finance and planning committee. I know it. For PPP, we will get it. To ingene ntiere awinjo kasich mane wan oko ntiere jo mane penjo wan to penjuru jatend piny kata penjuru jo od bura ma ok en thuolo moko mo jatend piny William Ruto osechiwo singo mamit ka mor kich kata kamano chandruok en ketogi e tim. Iparo ni ma en wang'ni odhi ketogi e tim kose odhi na bedo sigana because twak mare mokwalo nitiere gik mane osingo to kotim nyaka sani. Ere ang'o mamiwa geno ni gik mowacho e twak makawuono ibiro keto e tim? Mokwongo mano owacho chon. No wacho to all the time ana penjo niya ni to biro yudo pesa kanye. He never told us who biro yudo pesa apart from taxing us. Mabe no emphasize ko wacho niya ni nyaka we pay for what we are getting. To waonge pesa. Mano momiyo gige koro ni nyaka be theoretical. Negina gik mowach kama to kinyal timo nikech onge pesa. E kama koni ni koro owacho yo monyalo yudo go pesa gimamba accept. To koro we wait. The past was bad nikech ne okotimo kaka no wacho. There it's a different thing and I am not happy about that. To now kako plug method machielo ma yudo pesa. I no need other parts of the world. That's how they get their money. Owacho chenro madito mar golo Kenya kuom pinje mochano nyaka pinje mosedongore kata from third world to first world nations. En chenro mage madito thuolo machuok madhi kaluo ma omori kuom daka matin tu. Well, oko the individual places apart from those major projects kaka so in what not. To call the for example, or address it more there was no time for that. The global way more a global way, yeah.